rise up to the occasion and get to the bottom of this crime. I know the church is praying for peace and leaving it to God, but as principles, we demand for justice. We demand for justice as we pray. Wan gi geno ni gibiro yudo ratiro ka wadhi nyime. Moko kuom jolony e weche mag pur wacho ni tiyo kod kodhi momedi e nyinyo kata GMO nyalo kelo fungruok e nok mar chiemo mokwako thoth gwenge e pacho ka. Mabiro e kinde ma piny ngima hingo odiechieng' kedo kod kech kendo jomedruok mar chiemo. Judith Omondi ni kod ler. Piny Kenya osebedo kod kech e thoth gwenge kuom thuolo moheo dweche 3 mokalo. Penjo osewuok ewi ka bende ting'o oko kum mar kodhi momedi e nyinyo kata GMO nyalo kelo fuong'ruok e nok mar chiemo e pacho kae. Odiochieng' ma kawuono ma piny ngima dhialo e chiemo makare ne oganda, jopur bende oriwore mar golo pachgi. Methods mang'eny ma ji tiyo godo e community ma be wan be kawuono wagoyo wang'wa waneno ka gitiyo gi compost manyiwa e loso chiemo ma wachamo. To aneno ni en chiemo maber moingo GMO manyalo bedo ni nyalo grow piyo to kelonwa tuoche ma wakia kamoae. En gima jok moko wacho no ber, researchers moko wacho no rach, koro wachung' kanye kaka wan jopiny. Koro gima nyalo encourage en ni jok matiyo gi compost wati gi organic manyiwa nikech waseneno gi wang'wa gimo nyalo timo e puothewa gi chiemo mokelo. Paro ni opogore gi pach jalony e weche pur. Chris Ojieo ma en jalony e weche mag pur koni nitie kute mamako cham e puodho ma GMO ema nyalo thiedho. Kungu moro ma bende osechamo oduma ma kizungu dende ni fall armyworm. En kungu moro mopogore gi kungu ma green machon cha. Kungu ma green machon cha ne dende poth to ma chalo yuo. To kodonjo oduma to dig mogol moketh kabisa. Mago weche ariyo kuom oduma. Wach machielo kuom oduma ing'e kayongo. Kayongo no osebedo kochando wachanda to gima solution onge. The only solution ma wan go en timo genetic modification. To ka ok watimo genetic modification mawacho ni to fall armyworm nyalo biro maywer piny te. Kungu nyalo biro maywer piny makoro waonge gimoro mamonyo. Jopur koni chiemo osedok piny kaluwore ni koth onge, ka bende thoth gi onge rieko ewi gigo ma ginyalo tiyo go e kinde ma koth onge mondo pod gika cham makare. Sani ok wanyal ng'eyo ni koth biro chweyo seche machalo nade nikech thoth jopurwa orilaye e weche mek koth. Ka sirikal be nyalo konyowa e timo yore mek irrigation mondo kik wategemea koth. Jopur mang'eny tiyo ka ok ging'eyo yore makare mag pur kendo gigo monego gitigo e yo makare mondo pur ochop e kiwango midwaro. Mano osemiyo wadok chien kendo wakwayo ni sirikal komakore gi migepe mopogore opogore omed puonjo jogo manyalo konyo jok ma iluongo ni extension service officers e ground. Jalony koni pidho cham achiel e puodho higa ka higa bende nyalo kelo midhiero ne japur. Kibe japur ma ndalo duto e puodho achiel in nyaka ipur mana oduma. Ma e puotho en puotho oduma to higa luoro gi higa machielo en man puotho oduma. Seche miketo oduma e puodho achiel ni anwoya imedo tuo oduma no medo bedo mang'eny ma chieng' machielo koro ojok no lwar kuomi to ywero odumbi te. Bed ng'at manyalo bedo ni opidho oduma to niye gi alternative moro mar oganda kata rabuon kata gik mamoko ma koro inyalo timo go rotation kata intercropping matiende ni mix gi. Bed japur ma bende nyalo paro kuom kata animal production. Tarik 16 mar dwe mar 10 higa ka higa itiyogo mar paro ne oganda e piny mangima ber mar chamo chiemo makare kendo kedo kod kech gi oro. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano Judith. Wadhi e kaunti ma Siaya. Piny owacho kaunti ma Siaya kokadho migawo mar pi tiyo kanyakla kod riwruok mar USAID e chenro mag geto keyo pi ne jodak. Kanoloso chenro matiego jotich e migawo mar pi kod mago mag kambi ma keyo pi ma Siaya Sibo, Gavana James Orengo yango ber mar chenro no moyango ni dhi kamoro achiel gi lek mar piny owacho mare kod manifesto ka jalupne William Oduol ne orwako chenro matiyo gi lony manyasani ne weche mag chwalo pi ne jodak, pi maler kendo mothiedhi. Stop there and invite. You've seen the top leadership of county government
this year. So that means that we are 100% supportive of this partnership. So you have an equivocal stamp of approval from the governor, the deputy, and the entire leadership. When it comes to management of water resources, I want to assure you, and our manager in Sibo gave us a very good presentation. And we are trying to make sure that we got the right people, water technicians that are required, engineers, and also capacities that can help enable Sibo and our other staff who are represented here deal with the management of water resources. Wadhi kar chung'od bura ma Kimilili, familia moro e kar chung'od bura ma Kimilili chunygi okuyo bang' wuodgi majegni 35 lal jumbe ariyo mokadho kanyaka sani pok giwinjo ndache. Amos Masibo ma en wuon rawera molal ma bende oyango nying kaka Emmanuel Masibo wacho ni ne oyawo ne wuode ne ohala mar bao bang' tuo gole e mbalariany. Koleo ni Emmanuel ne odhi ir watne Webuye kowacho ni omanyo tich bang' watne nomiyo omenda mondo dog dala pok ginene nyaka sani. Mtoto alikuwa akisoma university alafu aka drop out kwa sababu alikuwa mgonjwa. Ugonjwa wenye unaitwa bipolar ama schizophrenia. Sasa huyu mtoto nilimtoa alipo drop out of Kenyatta University, nikajaribu kumpeleka kumpeleka Kibabi University College, tena ka drop. Alafu nikamwanzishia hapa biashara yake ya kufanya mbao. Sasa ameshakuwa akifanya biashara, lakini akiendelea na ugonjwa huo. Watu tunampeleka kwa hospitali, anamesako madawa na baadaye anakataa, anasema yeye sio mgonjwa. Na waliniambia hiyo ndio kawaida ya wagonjwa kama hawa. Sasa tarehe 21 mwezi uliopita, Webuye alienda huko kuona kaseni wake, alafu anaitwa Esther Lua, alafu akamwambia yeye anatafuta kazi, na alikuwa amefika hapo saa 1 ya asubuhi. Sasa huyo akampea transport ya kurudi hapa nyumbani kwa sababu alikuwa amekosa kupata kazi. Hakurudi nyumbani hapa, hatujamuona kutokea siku hiyo. Mimi naomba tu ya kwamba yeyote ambaye anaweza kuwa amemuona au amekaa naye aweze kutujulisha hata kupitia kwa polisi. Kadhi gwenge ma kadho adna mchumbi county ma Kilifi riwruok moro mar rito ngima leo chako chenro ma rito rao mantiere gwenge mag Sabaki county ma Kilifi ma en bang' kedo makinde ka kinde mar lego kod jopiny kendo mosemiyo kwan rao dok chien kata piny ka grubno osebedo ka puonjo ganda ber mar rito lego. Puonjgo bende osekonyo kama duong' ke temo kelo kwe kendo duoko piny nek mar lego ma jopiny timo kendo chamo ringgi. Ona revenge. Sasa wanamtema juu. Unajua wanakuwa na hasira mbaya sana. Tuna avoid yani watu wale poachers wale wanakuja kuvitega. Wanawekea misumari kwa mbao kisha wakikanyaga yule msumari sasa hawezi toka. Wanauawa. Wanakuja wanawachinja kisha wanakuja wanauzia watu nyama hapo, mnashindwa nyama imetoka wapi? Nyinyi mnakula tu. So ile madhara ina hao viboko ni ile hawapendi kukutana na mtu usiku mkikutana na yeye atakukatanisha mara mbili. We are the people the KWS have entrusted to keep guard, to keep watch of what is happening here, because we have some poachers from the local community. So by our being here every day, we are able to keep count, we are able to give stories of everything that is happening. Like this morning, we were told of
one particular hippo that is hurting, that has got a problem. It probably stepped on a trap, a nail trap, and they're probably waiting for it to drop down, and it becomes mboga for them. Hippo population before was about 200. Unfortunately, and very unfortunately, now they're about 46. So you can imagine that we have killed more than 3/4 of the species of hippos that were here. And just last week, one was lost because there was a retaliation from the community that the animal had entered the field, and they killed the animal. So the numbers are getting less and less. If we don't do something soon, we'll not have anything left here. Wadhi County Masaya, Governor County Masaya kod jopiny kanyakla kod riwruoge mag oganda ochokore nyasi mar jiwo tie mar chiemo Masaya. Achiel kachiel wadhi county no gwenge mag Sidindi mondo endo chenro machal kamano dhi nyime. Governor County Masaya James Orengo Loso. Pamoja haswa ni dada mwenye boma ambao nasikia anaitwa kwa jina ya Nyayala, pamoja na bwanako Michael. Inaonyesha wakina mama pia wanaweza kuongoza. Tumekuja kwa boma hili na mama ndiye ametukaribisha. Hiyo ni mambo muhimu sana, na mimi nimekuja na mawaziri, na mawaziri ni wakina mama. Mimi nyalo kutoka Kenya. Na pia mkuu wa wilaya, naona kama una viongozi wengine wakina mama ambao ni smart kabisa. Na Odwala alikuwa anamuona mama kuliko wazee ambao wametambulishwa hapa. Waendelee hivyo hivyo hata kwa vikosi vya serikali. Nataka kuona wakina mama wengi sana. Hiyo ndio inaonyesha kwamba nchi yetu ya Kenya tunaangalia mambo za wakina mama katika uongozi na kwa njia mbalimbali. Lakini nianze kwanza kurudisha asante sana kwanza kwa wenye boma hili, wametukaribisha. Si kuona tu shamba vile wanazalisha mambo mbalimbali katika shamba yao, lakini tumeingia katika boma, tunafanya mkutano. Hii mkutano ni kusherekea uzalishaji ya chakula dunia nzima. Na sasa tumekuja hapa kwa Nyayala kuona ya kwamba tunasherekea. Nyakora Mugajwang mano County Masaya, Governor County no James Orengo Koroloso. Chenro en mar neno ni tie mar chiemo bedo e County Masaya. En mano mabende Governor ma County no kod jopiny kanyakla kod riwruoge mamoko maok mag oganda ochokore nyasi no. Gin gi chenro maneno ni oganda e County Masaya biro bedo gi chiemo ma oromo. Wadhi e County ma Taita Taveta. En ni county ma Taita Taveta en achiel kuom counties e pacho kama bende iseyo ni osebedo kaido achiedh nadi mokalo ahinya to kotenore gi okenge mag mibadhi. Wachore ni mayo milion 800 nokwal kaluwore gi weche mag mibadhi kuo maliekore ne otime bwo piny owacho e county no mokalo. Kaluwore gi okang' makamano, jodak e county no kwayo gavana margi Andrew Mwadime mondo chop singo mare ne jopiny ahinya to mar dongruok kendo kawo okang' mager ne apisas mane oriwore mibadhi kata manonywande mibadhi makamago. Kuna viongozi wa county government wa awamu iliyokuwa imetoka ambao walikuwa chini ya uchunguzi na Ethics and Corruption Commission. Lakini kama wananchi ni kwamba hilo swala hatuwezi kujua kufikia sasa lilifikia wapi, kwa sababu hatukupata majibu sahihi baada ya huo uchunguzi ulipokuwa umefanywa. Pesa ya umma iliporwa ama ilifujwa na wananchi wakakosa maendeleo ambao walifaa kuwa wanayapata. Pesa ikaenda kwa mfuko ya watu binafsi
So ombi langu ni kwa Governor Andrew Mwadime ya kwamba jambo la kwanza kabisa achukue nafasi yake na muda wake kuweza kuchunguza kila kitengo ambacho kilihusika na mambo ya corruption kwa county government iliyokuwa imepita. Corruption yenye imefanyika, nina ukweli kushirikiana na serikali kuu ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Ninaamini kwamba wote waliokuwa wamevuja fedha za mwananchi, na sisi tunamsukuma tena gavana wetu kwamba hao wote waliovuja hiyo pesa tuwapeleke kotini. We want every cent to be accounted for. We want every cent irudishwe kwa mwananchi wa Taita Taveta. Wadhi county makaka mega governors ma pacho ka kwa mundo tegiore mag tije mag timo e counties magi mondo duok chien kwan mag buche mibadhi mose bedo e counties e kin thuolo mosekalo. Governors bende kwa mondo oluw kenge moketi kodul makedo gi mibadhi e pacho ka EACC mana mondo giket chenro magi magitimo ne jopiny e yo ma oyanga. Kaparo makama ne ochiw kod Paul Odongo, achiel kuom jokanyo mowuok e duol mang'iyo dongruok e counties mano ma county makaka mega. Odongo kata kamano kwayo governor makaka mega Fernandez Baraza mondo ochiwre matiyo ne oganda e county no koro ochiero chenro mane ochaki to ne ok otieki e telo mokalo. I think ECC has done a lot of investigation, but sometimes you find that it's more political. Kesi inatupiliwa mbali, and so many governors sometimes they have been just escaping that. So the good political will matters a lot to ensure that the ECC as an independent institution function properly. But my appeal is that they need to track any kind of corrupt scandal or maybe misuse of funds to make sure that they track the governor that have maybe left and they have been implicated with such a scenario to ensure that they return that money so that we experience service delivery. Governor has been trying. The issues there that we are saying is about accountability. So the county need to come up open. How much is pending or how much has been allocated, what has been paid and what has not been paid. It's very important in terms of budget transparency. We now understand a way on how to check on how budget is allocated in our constituency, and has it been used? Like, we are able to do a follow-up. Wadhi Kwale, jodake county ma Kwale ijiwo mondo miolim ute thieth ne pima tuoche mag kansa. Mainto fwenyo ni oganda mathoth nigi tuo mar kansa ka lipoti yangu ni ji 80 noyudo kod tuo ne kind dwe mar 1 kod 9 higani. Thoth kansa miyudo godo oganda gin kansa mar thuno, kansa mar dhod kar nyodo, kansa mar duong' joma chuo kod kansa mar ich. Piny owacho county ma Kwale koro keto tenge omenda maromo shillings milion 35 mibiro tigo e gero kar pimo kendo thiedho tuo mar kansa ka jothieth auchiel biro bedo ka tiyo kanyo. Sababu gani leo tumeweza kufika mahali hapa? Na nashukuru Mungu, maana vile mnavyoniona niko sawa, niko mzima, nimepona. Mungu ni mwema. Na wengi wetu wanaogopa. Wanaona mtu pengine akija akiwa kuwa checked up kama hivi leo si siku ya kansa, na nyote wa mama jaribu mupimwe. Kwa sababu ukijua na mapema matibabu ni vizuri, utafuata na mapema na unapona. Usingoje paka ile stage ya mwisho umeanza kuuma mpaka huwezi. Mara nyingi matibabu yake huwa ni shida. Facility zetu, hospitali zetu zinatibu saratani kwa mapema. Kwa hivyo leo ni kama ukumbusho kuitishana, kuwauliza wanasamburu, wananchi wa Kwale, kabla hujachelewa uanze mapema kwenda katika kituo cha afya ili uweze kupimwa. Ikijulikana uko positive ama imepatikana, uanze matibabu ya mapema, kwa sababu matibabu yake kama imeenda stage zingine za zaidi inakuwa ngumu kuitibu. Janga la kansa, la saratani ni janga ambalo linakula ulimwengu haraka haraka, lakini dawa yake ni kwamba tufanye utafiti mara kwa mara. Nakwambia mpendwa, mimi niliishi siku hizo nyingi, nilikuwa siwezi kukaa katika umati kama huu, kwa sababu nikiinama nikiinuka mimi natoa hewa. Lakini tangu nilipoenda Bomu Hospital na shirika la Fistula Foundation, hakika nilipona.
Machiegni jahera mar chenro mar Penj Laktar kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. The league tables are taking shape. Bidding on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on the English Premier League, French Ligue 1, Spanish La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabeki.com. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band dongruok mag-gi makare pile ka pile. Machiegni wadhi e pape weche mag tuke wach mabende kelo mor mathoth. Bukayo Saka no dhi nyime kod tugo makare mosebedo go kuom jumbe mokalo. Bang' leo ne klab mar Arsenal gol achiel kindi kod klab mar Leeds e tuke mag lig maduong' mar adhula e piny Uingereza. Points 3 keto Arsenal e thuolo mokwongo e chung' mar timbe. He went no further.